Esechagi ma jonyuol mathoth yuago pek mano mar duoko jopuonjre sikunde moko kuom jonyuol e ward mano ma Mikindani oyudo fuongruok bang' MCA maluorano Jackton Madialo sirogi kod buke lep sikul kaachiel koda ka sanduke mag sikul kane giloso Mikindani bang' yudo sir makamano e nyasi mane obagi ei Kajembe Secondary. Jonyuol man koni ma oko kanyo no sir kata mano yudo sir makamano koro giwacho ni konygo okelo negi fuongruok to chutho kaluwore gi pek mar ngima ma oganda mathoth kale ni bende gijiwo jotelo mamoko mondo mi osum kido makamano to chutho mar paro jonyuol mayutogi ni piny e kor gwenge. Mheshimiwa Jackton Madialo ne konyo jonyuol duoko nyithindo e skul. Okonyowa gi buge, waduoko ne erokamano e tich motiyo maler e Mikindani ward. Opunguzana garama nikech idwa nagol buge 24 reso na 8 koro adhi manyo modong'. Agol mheshimiwa erokamano nikech ayudo metal box gikonya opunguzana budget koro adhi ng'eyo gik modong'. Nyasaye mondo gwedhe gimerwa kale pek sana. Nitie ng'ama kod nyathi grade 10, grade 1, chido ka ng'ato achiel kod nyithindo kila darasa, kila class. Koro pek ok yot. An otwango ne nyathi uniform, to agone erokamano nikech ok nyal ng'eyo ni nyalo yudo uniform. Nitie pek moyudo kaka jonyuol, samoro in gi nyithindo, sani grade mobiro gi ng'eny. In gi nyathi secondary bende, an gi nyathi grade moro dhi grade 9, to moro dhi grade 4, kar moro dhi PC. Koro agone Nyasaye erokamano nikech otwango na achiel uniform. Maybe modongo bende abenda dhi medo koro kanyo. Sebedo ku base e somo to ng'ama base e somo e jatelo maber nikech ng'ama puonji ng'ama mi siling 10 ama 20 to ng'ama mi somo ng'ama mi somo mi gi maber. Kinde mar join form 1 kada ma join grade 10 onyon gi sanduk, nyithindo ma join grade 8 gi grade 9 onyon gi buge maduong' cha A4, nyithindo ma ne grade 1 to grade 6 onyon gi buge mek A5 matindo ka. Kando gi mano nitie nyithindo ma very needy ma bende onyon gi uniform.